Maendi en Ramogi TV. Tipono mabende koro oyangi ni en tipono mabende dongore ahinya pacho kaendi e kind tipo mago mawacho dho mama mano kaluwore koda kambi noero mar Star Brands East Africa e higa 2024 mana kakineno e mesa kendie en michino mabende Ramogi TV oyudo otieno manyoro mano kaluwore koda dongruok mosebedo ka odongore e kindi higni mabende osebedo nyaka ne ochakre. To maendi ok timre nikech wan kendo, wantiere koda jokanyo mopogore moting'o nyaka in janeno marwa kuom sir misebedo kisiro chenro magwa mopogore opogore, wan kaka jolendo mag Ramogi TV kod jotije duto mag Ramogi TV. Kamichni ok wawache ne mana marwa kaka Ramogi TV, kaka jotije matiyo Ramogi TV, to meko waduto te, jogo duto te magina jokanyo mar tiponi mabende oher kabisa kende oyange ni en mano madongore. Ewi mano wagoni ero kamano maduong' kabende wamedo mana kwai ni imed bedo kodwa, wamed tare kanyakla, wamed dongre kanyakla e higni kata dweche mabende biro. Ewi mago bende koro arwaki e chenro ni mano mar oimore weche manyien mabende waiko ni gin mathoth kendo modhuro kabisa. Paro mabende pod imedo gol kaluwore koda weche gweko mag jotend migepe mabende ne owal odhiambo manyoro. Paro mabende koro ng'iyo kata jomoko bende koro seyo, jomoko bende pako yiero makamano. Irito ni to modong' mabende ibro yier bilo chalo nade. Kopogore koda mano, wantiere koda chenro marwa mangeso kangeso mano kanyero mine wacho. Mine wacho kawuono wantiere koda Gen Z machon, jomoko nyalo luongegi ni bloomers kata jogoeko mag silent generation. Kabende embed ong'iyo ni to kedo ma Gen Z masani endi e kedo ne chalo nade. Magi duto mabende waiko ni e kind mamoko. To mawamiyo pek gin magi. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka wakora wana hijack mambo yenu. Wezi wanaanza kuiba mali ya watu, si ndio? Jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro kwayo rowere mondo chung ng'anyo kolero ni sirkal osewinjo ywakgi. En fungruok ne jopuonjre manotimo klas 12 higa mokalo, tok sirkal yango ni jopuonjrego ok dhi chulo fee manochiwnegi e chenro mar chudo manomigi. Those financial reports, the government has access through the institutions that are charged under these various laws under which we are registered. Diroge makedo ne ratich oganda koro chiwo ne sirkal thuolo mar nono buge gi mag omenda ewi kaka gisebedo ka gitiyo godo omenda mimiyogi kod Ford Foundation. Arwaki ni machiegni e weche gi nyinga Jaelieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kabende ote magi warwako kokale lai maroma ote machuok ma en 2-3-6-0 weche gi bende luwo kokale mbui magwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Paro mopogore pod medo nyuolore kotude koda okang' ma jatend piny William Ruto nyokawo mar walo jotend migepe 11 e tielo mokwongo mabiro telo ne migepe mopogore pachoka. Jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa to kwedo chenro mar pogo lemo mag jotend migepe kind jotend kweth siasa mopogore, kowacho ni en dhogo rowere mag Gen Z. Kaka Joyce Oduor lero, riwruoge makedo ne ratiro mar oganda bendo kwedo okang' mar duoko e tich jotend migepe 6 mayande nosechungi. Okang' ma jatend piny Kenya William Ruto nokawo mar walo jotend migepe 11 koro medo nyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jotelo kod jopiny. Jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa okwedo okang' mar pogo lemo mag jotend migepe e kind kweth mag siasa, kowacho ni mano en dhogo rawere mag Gen Z mosebedo ka kedo ne lokruok e telo mapachoka. Leo wako wanagawana nafasi, maofisi, mawizara. Mimi nauliza hawa watu wa Ndalu, nauliza watu wa nyumbani. Ninyi nyumbani mko mnaumia, watoto wenu wamewawa na watu wamekaa wanagawana maofisi. Ni ungwana kweli jamani? Koloso e kinde iko moro e kar chung'od bura matongaren e kaunti ma Bungoma, Wamalwa okwedo jotelo mag Azimio ma olap dhogindong' ne kombe mag jotend migepe, kowacho ni rawere mathoth nowito ngimagi ka gitemo kelo lokruok e pachoka. Kama Azimio hatutakubali kujiunga na serikali ya Kenya kwisha, na hatutaki ofisi yoyote kutoka kwa Bwana Ruto.
Ile tunataka ni haki kwa Wakenya. Ile tunataka ni haki jenzi wamepigania. Riwruoge makedone ratiro mag oganda bende owuok oko motegno ka gikwedo wach duoko e tich jotend migepe auchiel ma yande osechungi e tich ka giwacho ni kaber onego timnegi nonro maber ka giwacho ni gionge geno kuom od bura kotudore kod dayo dho jotend migepe go. The 6 who were serving before, could they go through a lifestyle audit first? Could they go through proper scrutiny? Because we do not trust Parliament. Parliament is in the pocket of the president, and they will pass whoever, as they had passed the ones who were removed. Moko kuom jodongo Magarissa to puoyo jatend piny duoko Adan Duale e apisi e tielo mar ariyo ka gilero ni manyiso ni jatend piny oyie kod tije e kelo kwe kendo jiwo arita mar piny Kenya. Ni hekima na ni bora kwa mtu ambaye anajua hii mazingira ya hii mkoa na mahali ile Al-Shabaab wanajificha afanywe Minister for Defense. Na mimi naweza kusema mbele ya watu ya Kenya ya kuwa tangu Adan awe Minister for Defense wale watu wamefichika. MCAs ma county ma Isiolo bende opuoyo jatend piny William Ruto e chung mare mar duoko e tich jatend migao machon mar arita Kithure Kindiki e migao no. MCAs go moriwo David Lemantile mar Oldonyiro Ward wacho ni Kindiki ne otiyo tich maber e kinde machuok manobet e tich e migao no kendo nokonyo e duoko chien kuo mar jamni e gwenge mag Hoho mar Okaka. Kurudisha Kindiki mahali alikuwa ni kitu ambaye amefikiria mzuri sana. Because ni mtu aliyefanya kazi kwa kila jamii bila kupagua, bila kutumia ukabila na bila wakati mwingine kutumia nguvu kuwahimiza wale ambaye hawajafanya makosa. Kulingana na mahali ambaye sisi tuko ni mahali ambaye tunajua ni mahali mbaya kwa cattle wrestling, lakini kile alifanya alienda specific kwa njia ya kutafuta wizi. Sisi tunampongeza Kindiki kwa sababu hiyo nafasi amerudi. Tunajua ameperform kwa mambo ya security sana. Ukiangalia upande wa Rift Valley, sehemu za Turkana na Pokot wizi imepungua, hata ile mauaji ilikuwa huko imepungua. Hapa kwetu kulikuwa na mauaji zaidi. Rawere ma county ma Meru ko jodak e county ma Kisii onyiso mor margi kuom jotend gi ma oyudore listi manyien mar jotend migepe. Jomeru opuoyo Ruto kuom walo achiel kuom jenzi Eric Mureithi e migao mar pi ka gikwayo mondo omed rawere mamoko e sirikande. Komachielo, jodak ma Kisii bende mor kod welo mar achiel kuom gi Migosi Ogamba e lemo mar somo. We wanted people who are competent, and having Mr. Eric there is a very competent young man in the docket. He has experience of 8 years in the water industry. Tuna hope kuwa hata Bwana Ruto ukiwa hapo tuongezee tu wengine. Huyu CS wetu amesoma na tunashukuru kuwa umeconsider watu ambao wamesoma. As a community, we want to appreciate this gesture and wish that Parliament finds it fit to approve the nomination of Julius Ogamba. Joyce Oduor, Ramogi TV. Penjo mathoth pod medo nyuolore gimomiyo jatend piny William Ruto nogwelo mana jotend migepe 11 mopogore kod 22 ma katiba oyie. Bende maling'ling moko lieko ni duond bura ma ODM nyoloko pache dakika mogik kendo rem chwalo nyinge mag ji adek ne gwelo mag lemo mag tend migepe. Walter Nyambaga nigi mathoth. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. Bang jatend piny William Ruto timo gwelo mar jotend migepe 11 kende ma auchiel kuomgi ne gin mago mane othicho oko e lemo mag tend migepe moting'o Profesa Kithure Kindiki, Alice Wahome, Aden Bare Duale, Soipan Tuya e kin mamoko. Penjo mathoth koro medo nyuolore gimomiyo William Ruto de nyal kawo okang' mar chako mana gi ji 11 mopogore kod ji 22 kaka motelo. Okiliwisto Tino kod Benada Ete wacho ni chik oyiene nyaka ji 22 to gi sani to ne otemo mana nywando kweth mag siasa mamoko e sirikal. Sirikal mabade lach madhi riwo nyaka jo manie opposition jo Azimio. Koro podo ko nyalo wacho ni gino gi 11 ka. Podo nyalo medo namba gi badhi mbele. Kada bacho 22 makatiba wacho cha. To ang'e jok ma Ruto oseyiero kore. Kichwageno ni jok moko madhi biro ka diwuok Azimio. Mage timore bang' maling'ling moko nyiedho ne duond bura mar ODM nyong'wony e list mage mag ji adek e dakika mogik kendo loko pache wendho machiegni gi sirikal. Sirikal masani yudo skwet kowuok kuom jo Kenya
to kod jotelo mamoko. ODM chal maneno ni gin gi opportunity, gi nafas e siasa kae mar donjo e sirikand Ruto. To an gima wachoga ni donjo e sirikand Ruto no onge ber moro amora madhi bet. En mana hinyruok gi lal midhi yudo iye kanyo. Koro samoro jo ODM paro ni gima tin gidhi bedo gi ber moro. To ber ni ok en bedo ber mar jopiny. Maybe ji adek ma jakombo tero nyinge gi malo kuro. Ibedo ka samoro Mbadi dware, Joho dware, Oparanya dware, Junet dware, Wandai dware. Koro oketno tula, ugoru unu wegi. Yiero manyocha jatelo manyoro jatelo kendo no yiero godo ji 11 ni omedo mana wang'o iwa kaka jopiny nikech o recycle nwa okelo nwa kendo jogo manyocha ne wang'o iwa manomiyo okwadwar tende momiyo nyocha wacho ni mondo en bedo dhi dala. Nyalo bedo ni thuolo mar duond bura mar ODM goyo breke donje sirikal emomiyo Ruto odhi nyime kod chwalo nyinge 11 ne od bura mondo podhi kirito kapo ni ODM nyalo biro loko pache kind duond buche mamoko. E kinde ma duond bura mar ODM bende oket nyakaka kod duond buche mamoko Azimio mowacho ni ngang' ok ne gisir parono. Koro sani jakomo yudore kuma tek nikech nyaka obalance jok madhire ni wadonjo e sirikal gi interest mar jopiny. Nikech kirango Rajasthan ni jopiny onge wach mar tiyo gi Ruto no. Jopiny pachgi en ni Ruto nyaka wuogi. Kapok wabayo jatendwa gi kidi kuom wach mokwacho ni mondo wabed gi national conversation. Ing'eni jaduong' ok owacho ni mondo ji odhi ni koro mondo oriwre gi ker. En owacho ni mondo wayie mondo ji olosi. Wabed gi national conversation mar kelo ji duto te loso ma ji duto te loso kawacho pachgi. Wacho ni duond bura mar Wiper ne omi thuolo mar lemo mar ng'at achiel, DAP-K bende ng'at achiel magi duto gi kuno kendo gi ng'anjo ma omiyo William Ruto doke kwano nyadiriyo kaka nyalo lomba Azimio mondo sir piny owacho. ODM must treat Kalonzo Musyoka with respect. Hata ndoa watu akwani unilazima. Kuna we. We will not accept disrespect from ODM. Sisi tumewapatia nafasi 3. Sasa mnatuonyesha madharau. Let us be on the right side of history. There are only 2 sides. Either Zakayo's side ama the side of the people of Kenya. Wale wanataka kwenda kula vitamu vya vinono vya Ruto. Wale wanataka kupanda miti na Zakayo wakule matunda kule juu. Sisi tunawaambia waende peke yao. Kuro tayari udwa podo ne Kalonzo le machiel. Tumaga mose wuotho kod wigni gite. ODM dwa kawo 3 kata 4. Dong tayari gidhi chako gore kae dikin gin giwegi. Okil Willis Otieno lero ni jotend migepe moduoki nyaka koro chak ter kendo go kogno kod od bura mondo podhi ni mar ne giwito singruok mar chamo muma e kinde mane William Ruto oriembo gi ok e apisi. Sama ne Ruto chung bolando no oriembo gi tich ne gibedo discharged kuom oath mane gikawono. Kiapo mane gichamo no nosegolgi. Singo mane gichiwore no nosemagi koro. Nitie jomoko mokwadwa no bed recycled. Mago jomoko wadwar makokelo gi to kendo wabra dok e ng'anyo motegno. Koro wang'ni ok obi bedo kata ni en wach ma jo Gen Z. Wang'ni ji bro ng'anyo ji duto te. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E wach ng'anyo no jalup jatend piny Rigathi Gachagua kwayo rawere mondo ochung ng'anyo kolero ni sirkal osewinjo ywakgi kendo dhi keto dwachgi e tim. Kanolose kanisa ma Paifa Cathedral mantiere Mwea, kaunti ma Kirinyaga, Gachagua yango ni piny owacho kotene koda jatend piny William Ruto osewinjo ywak rowere. Bende lero ni piny owacho osechako kenge mag winjo ywakgi kendo rawere mondo we ng'anyo mondo sirkal ochak tich kaluwore koda ywak mane gioro. Jalup jatend piny bende okwedo jonjore mosebedo kadonjo e ng'anyo mamuol mitayo kod rowere ma pacho ka. Tafadhali, Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka wakora wana hijack mambo yenu. Wezi wanaanza kuiba mali ya watu, si ndio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with the criminal intent to steal property, to destroy property. I think what you have said is now enough. You don't need to say anything more.
Rais amesikia, serikali imesikia, kila mtu amesikia. Sasa wacha tuongoje action ile itaendelea, so that we don't get something that had good intentions hijacked by bad people, by people with criminal intent to take advantage. Riwruoge mok mag piny owacho kanyakla kod mago mag kor gwenge oseyo barup piny owacho ne riwruok mar Ford Foundation ewi sir michwalo negi ma piny owacho lieko ni emitiyogo e siro ng'anyo mag Gen Z. Giwacho ni bugegi mag omenda ni thuolo ne ji duto te neno kaka omenda gitiyo. Odiochieng' achiel tok piny owacho ndiko ne riwruok mar Ford Foundation kadwaro ler ewi omenda magisirogo riwruoge mamoko pachoka. Moko kuom riwruogego owuok oko mar seyo piny owacho ewi lieko ni gisiro ng'anyo. We are deeply concerned by the recent letter by the government of Kenya implying that civil society organizations fund and support unlawful behavior and unruly protests, which are a stark contradiction to our work. We see the intimidation of civil society organizations as an extension of ongoing general repression against civic space and human rights defenders. Sheila Masinde ma Transparency International omedo seyo piny owacho kowacho ni weche magilieko kuomgi gin mago mag ketho nyinggi kendo thiro chenro magitimo pachoka e kedo ne ratich oganda kod keto sirikal tesre. We categorically repudiate these unfounded accusations and ask the government to remain true to the Constitution and protect independent civil society organizations and the media in Kenya. We have been instrumental in Kenya's development and play a pivotal role in protecting human rights, upholding the rule of law, promoting good governance, and fostering social and economic progress. Riwruogego oseyo njore mosebedo kokwako ng'anyo mapachoka kata kamano giwacho ni gionge lwedo e weche makamago. We unequivocally condemn any unlawful acts during protests. The allegations that civil society organizations are complicit in promoting illegal activities undermines the invaluable work that they have done to strengthen our society and is aimed at tarnishing the perception of civil society to the citizenry we serve. Masinde omedo ni tijgi e konyo jong'anyo momaki e tok chik kendo miyo giyud ratichgi ok nyis ni gisiro weche maundu e kinde ng'anyo. Civil society organizations have continued to amplify advocacy on the human rights and governance concerns presented by Kenyans. These actions, which civil society organizations have championed over a long period, should not be misconstrued as support for the acts of lawlessness and violence meted against Kenyans, and which civil society organizations have consistently called out all through the protests. Giseyo piny owacho kuom donjo e tijegi mar miyo gi luoro. Mae timore e sama rowere moko nomonjo apis jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi e apaya ma Oloitoktok e boma ma Nairobi. In recent weeks, prominent human rights organizations in the country have been subjected to an increase in acts of intimidation, harassment and threats by the authorities. We call upon the government and all stakeholders to protect the Kenyan civic space. CSOs must be allowed to operate without undue interference or baseless accusations. Kaluwore kod kwayo mar piny owacho mondo gichwal nonro mar omenda magiyudo, giwacho ni bugegi mag omenda ni thuolo ne ng'ata ng'iyo ka gimedo ni gionge luoro mora mora. We are financially accountable. Those financial reports, the government has access through the institutions that are charged under these various laws under which we are registered. The accountability agenda falls on all of us, and it's not the time for us to defend any spaces. Our young people have opened it up, and we are ready to support that call. We cannot afford to lose this moment. Riwruogegi wacho ni gibiro dhi mbele kod tijgi mar nono piny owacho kendo neno ni otim gik moko kaluwore koda chike matayo piny Kenya. We demand for the strict accountability in the budget-making process, the thorough audit of public debt that has crippled the service, and the intersection and prosecution of all those accused of corruption and theft of public money. En fongruok ne jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo. Tok sirkal yango ni ogibi chulo bath fees manonego jonyuol gi chul ne tiegruok margi. E oboke ne ute fwambo duol mochung' ne kepo mag kuonde tiegruok mamalo KUPS olero ni jonyuol kata jomochung' ne jopuonjre koro ok dhi chulo bath omenda manonego gi chul kaluwore kod andika mar chudo mar omenda mar somo manochiwnegi. Kochakore tarik 5 dwe mar 8 higani, mbalariany manoluonge jopuonjre biro chiwo ler ewi omenda ma jonyuol koro onego chul.
KUPPS olero ni onge lokruok moro amora motim e wi mbalariany manoluonge jopuonjre. Ker mar jodong Luo Odung Girandas osiro mondo twak obedie kaka yorno mar nyayo kwe e pacho kae. Kanoloso kod jofwambo odiechieng' ma kawuono e kar romo ma Ofafa Memorial e boma ma Kisumu, Randa opoyo okang' mar owero osekawo mar sundo sirkal ka gidwaro lokruok. Kata kamano, gikoni koro gichung' matin mondo oket twak ewi kaka inyal kel lokruok e piny Kenya. Wach mane osir kod osumba marwai ma Kisumu mano Kanyero Jotham Ajiki ma bende Odungi bende okwayo thuolono mar kwayo jokanyo mag Azimio mondo ong'iyane kaka nyalo keto winjruok e kindgi. Akwayo ng'amiluongo ni head of state ni nyithindo mancho bak te mondo gol gi kuonde ma gintie unconditionally. Nyithindo mancho bak te oko nyathi kende obed ng'ama duong' ong'e ng'ama miyo, and I'm very sorry ni nyocha gigo nyako matin ma ja place gi bunde kayiem polisi mandogoyeno mondo odwar mondo odhi ochaji. Wakwayo jowa duto, obed ng'ama iluongo ni Jeremia Kioni, obed mama miluongo ni Martha Karua, obed Dayan Wamalwa, Kalonzo Musyoka, nyaka ji bed piny isome bug Nyasaye ka ji ok obedo piny to piny dang' chal nade. Kata ji dhi e ndara, kata ji dhi e bungu, kata ji dhi kanye, nyaka kwe nobedie. To kwe no ok losi e bungu kucho, kwe cha iloso e wi mesa. Ka jomoko koro wacho semero, kendo jomoko koro nyalo yie mondo winj wach, kaka koro nyo useketo His Excellency the President mondo winj wach sani. Omiyo akwayo joma tindo duto, kuonde duto magintie, mondo wang'i oyawre, mwang'e ni ok wanyal kedo forever. Mano bende makoro terowa e yueyo mokwongo weche gi manyien mago mag oimore odhiambo wasani ka bende ote magi mag puoch gi pak ne Ramogi TV ma bende oyang kaka mano tipo ma bende dongore ahinya pacho kendie. Aneno ote mari Dickens Oloero kama na inya mar Kariadudu. Machielo en mari Quinta Pete kantiere e boma no ma Kisumu wacho ni puoch gi pak ne Ramogi TV. Max Daniel ero kama na inya ibende kuom ote mari wacho ni puoch gi pak ne Ramogi TV. Makaluga japenga chiel marabom sente wacho ni neno yo makare intiere koda nyaka giko. Alisabia wacho ni sirkal otimo maber mar golo omuom mar jombala riany. Wacho no timo maber kabisa. Ramogi tuchowa e yono ero maber eno sanguka woda Simbo kantiere Bombolulu Mombasa. Ka Owino Janabi kantiero Yani Masai yero manye otimore pod okwaneno. Wacho ni mondo odogane Jatend piny odogane oyier ji e yono ero makare. Victor kantiere Kisumu Nyahera Ruto otitije owere gi Ford Foundation bendo titijge. Wacho mano marieyo piny ma bende owacho ni osebam. Ka Harrison Osweka wuok Okana wacho ni mor kod Ramogi TV e weche manyien ma gimedo kelero kamana inya kombedo mana kete kendie. Wadhi e yueyo machoka waduogo to chenro marwa mano mara mine wacho. Ka odiechieng' ma kawuono Jael Lieta twak koda Jael Mbogo. Mana tok dakika matin. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Na vieta ni iko sawa kabisa.
niko chonjo. Avieti ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. E jumbe maloya dek nyaka sani waseneno ojende kantiere ndara kagigoyo lwenya mopogore ne kedo ne ratiro mabende gidwaro lokruok magidwaro mondo piny owacho otim pachoka. Mine wacho kawuono wantiere kod rawera kata nyadende machon masani wanyalo luongo ni Gen Z machon mabende no kedo ne lwenje mopogore opogore e higni machien. Wadwa mondo omiwa pache e wi kedo mabende nyithindo timo e Kenya masani machiegni. Erokamano ahinya Jael Mbogo mar bedo kodwa kendo loso kodwa e mine wacho kawuono. Mana kaka ing'iyo gik matimore pacho ka sani, inyalo wacho ni jo Gen Z timang'o en lweny mane magikedone? Erokamano ahinya mokwongo adwa duoko erokamano ne Radio Ramogi kuom biro lima kawuono. En haw maber ni nyithindo okawo kindegi mondo gichier ngima, gichier kendo gilosie ngima mar pinywa kaka dhiyo. Piny ma joma tindo owe oko e yore mag dongruok ok nyal timore. Idwaro ni nyithindo gin gweth ma Nyasaye omiyowa, to e tieng' ka tieng' ma ji dongo ka ji dhi nyime nitie thuondi minyuolo. Sani wan gi thuondi maraga modonje pap kaka ndalowa machon chakre higni ma 50 kucha nyaka 60 nyaka 70 wabedo kwa wagore ni weche ma biro to kadho to moko ma waparo ni sago chunywa kata ok miwa wanere ni joma wanyalo dongo kwa dhi nyime maber. Nyaka jilosie to nyaka tich tire. Tich matire sani wan kaka jogo moseko doko madongo wan chien. To wane wating'o okumba mwageng'o gigo. Okumba mar joma dongo nyaka bedie ka nyithindo wuok dhiyo e thim ka jodhi gore. To jodongo dong chien to giloso kaka weche nyalo plan kaka tijno nyalo timore. Omiyo kipenja ni aneno ang'o e tich matire sani gi kuom nyithindwa, awacho ni en tich majaber ma wan waduto, an awuon kaka ng'at maduong' sani asiro lwedo kabisa.
asiro gi lwedo nikech ang'o? E tieng' ka tieng' madongo nyaka piny miluongo ni piny kaw ting' mar neno ni dongruok mar nyithindo mwanyuolo obedo kare. Teka pinywa ni nyalo aye dhier, onyalo aye misiche mag tuoche, tekwa nyalo bedo gi chiemo, tekwa nyalo bedo gi somo mojing' kaka ne wan kod chon. Mana bende kaka iwacho kendi pimo kendie, nitiere lwenje kata kedo mopogore opogore mosebedo kotimo chakre higni machien nyaka koro masani ma nyithindo gi kata jo Gen Z timo. Inyalo wacho ni gin gikedo ne ang'o gi sani kata higa makawuono ni? E kinde kane wakedo ni demokrasia, to kata kapok wachopo e demokrasia, ne wakedo mondo loch mar akor mane ae lwet jo wasunge owuogi. Koro kwa gologi, to katiba mane akodo Lancaster nene ber, to nitie area mane no yuoth. Wabiro ka watemo loke, waloke koni, wachiele wadiye koni. Katiba mwan kodo sani nene okoyie provincial commissioners mondo bedi office. Ne okoyie mondo district commissioners odongi office. Ne okoyie mondo DOs odongi office. Sub county commissioners ogoloko e gidhi e tije mamoko. Keche katiba sani okosiro gi kata matin. To waling' thi e wachno nikech nitie chiemo kadha miyude iye kanyo mathiro dongo mar oganda. Adwa wacho kod duol malach kod wich maliw ni wach mar chang'a okonego ndik ni commissioner e Kenya kaneno tijen riembo kod mon kanyo okong'o mar chang'a. Gen Z ni kod ting'. Gen Z kaka giwacho nok gidwa dialogue. Mano e kako nego dhi. Nikech ka dialogue ka ibro duong' wigi, to jomoko ikawo tilu indulo ne gimoro matin. To kori itwang'o dhogi, tiumo wang'gi, igogi dasta. To tichino bendo rumo mna kamano. To ka gichung' kidete kaka gichung' sani, to mano ber nikech onge ng'ama biro yuotho wang'gi. Nyo giwacho ni Maraga gidwaro. Nyoro giwacho ni gidwaro kota Matiang'i oduogi. Mani en wacho nang'o? Maraga gidware IEBC chair kom. To mane kamonego gichung'ie. Nikech ng'at man kota kodu story ginene kodu kiane duonge nang'o? Ginene mare nonro mare kagilarango kaginono kako sebedo kod timbe mosetimo to kod kako ochung' ng'at maratiro, ng'at moluoro Nyasaye, ng'at mosetiyo alwedo moji oneno ni onyalo deliver. Mane ng'at miketo mbele. Owe mondo ji obed thuolo ma yiero jotendgi. Ne wan kodi nyasi moro ma jodhongere dendo ni passing the baton, kuma koro ubende udok chien kaka jomadongo tuwene jomatindo mondo koro okaw pap. Dibed ni mendi ma koro wachni ochopo sa ma koro ojende kaw telo. Ojende nyalo kaw telo kendo giromo telo. To jomadongo nyaka bende bed chien. To kwa bedo chien ok ni koro ketwa e bwo kapet piny. Nyaka miwa thuolo mapachwa bende kama diwa paro ni ndara cha to ber to karo lalo cha to nitie bugo. Kudhi to udhi gi kuya wang'u ubed motang'. Mano e role koro ma wan kodo sani. Kaka advisors. Kaka jogo manyalo share experiences mawa. Wamiyogi to gidhi gichungo, gineno to ber dogu kose ok dog. Kose madwa ti kodo koso marwa ni wa moderate mondo obed maber mondo kwa vuka darajano. Mane kama koro sani wantie. Momiyo nyocha wacho ni sa ochopo ma
kede mane wating'o mane kuot mane wan kodo daduonge ni kuot mane watiyo kodo mane wakedo kodo gi joma usungu waduogo wakedo kodo second liberation kendo sani koro wawuok jikedo mar third liberation maparo ne ni final kuodno sani wa hand over ni young people. Sama koro watieko ang'o minyalo nyiso jende kaka jalno mabende nokedo ne demokrasia e higni machien gime koro gikedo ne demokrasia machielo gi sani lweny magigoyo mano mar Gen Z, ang'o minyalo nyisogi? Adwaro mondo giyaw wang'gi nikech piny mwantie sani ok en piny ma ng'ato ng'e kuma wachung'e. Wakia kuma kinyo ai sani kata kuma odhiye. Gine manyaka gitim teko gisiemnwa yo. Kendo gik moko moyuothore duto ma oketie wang' yo. Madwaro mondo piny olal kabisa e giywer oko. Nitie winjruok mang'eny mosetim kod pinje maoko ma wan kaka jopiny kaka weg piny ok wang'eyo chakruok gi kata giko gi ok wang'eyo. To gie sani wach mar mibadhi osechopo e level makoro affect kata nyikwa an kata thuhulna nyithindo gini chan biro thago. Nyikwa bende biro chulo mana gowi. To mano matiende ni wan ok nwabed gi thuolo kata gimiluongo ni liberation at all. Waonge yweyo. Wabiro dong' ka wan wasumbni e lwet wasunge mane wasegore kodo bwariembo nyaka piny chieng' norum. Mamage gik mwadwa mondo Gen Z otimo sani. Gigolwa e gowi moketie ng'utwa mapek matiekowa. To gowi go biro ok nikech Kenya odhier. Kenya omew. Nikech ka wan ji machiegni milion 60 to ago kura okinyi gotieno. An ka pod ago kura nyaka pod agoyo osuri akukurada. Pod agoyo osuri nyaka sama bet kanini. To nang'o? Ang'o momiyo agoyo osuri to ok ayud konyruok? Joma mon onego wati matek wachopo higni 70 to golwa e list mar taxation. Wan wagoyo taxi maradufu. Inyuol ni society tichulo, ipidho nyathi, ipuonjo nyathi, kendo iduogo kendo pod igoyi osuri. Onego giwenwa yweyo. Mon onego golie tax bracket kochopo 70 shillings to 70 years to golwa kanyo. Higni 70 romo. Mano adwaro mondo gitim kamano. To maduong' kapok James owuokie pap, adwaro ni nitie gik 2-3 monego girang. Nikech magi biro thago gi e ngimagi mabiro. To nyora andiko gi ka. Achiel en gope kod treaties agreements ma president marwa ose sign gi pinje ma oko. Magi nyaka pedhi e lela buang'e ni wan kod gope maromo nadi to wan koda gi undertakings manadi ginang'o giri moseyiere kod jogi. Document no nyaka yawe ma jo Japan, man e Korea, man Britain, man France, man America, to mar Germany, to mar China, nyaka nyocha Haiti. Magi duto nyaka kel bupedhnwa e mesa muji duto. Again, nikech Gen Z ema biro tingo. Wan wase olwan chien. Mane paro mamiyogi. Emomiyo adaher maduong' ahinya ne jogi nyithiwagi. Sama gisemako ng'ut gini mugidiyoni, sani kik giwe buodh. Gimak motegno, bugitwiny gik moko duto te wuok e lela. Gik ma wuok e lela en treaties and agreements ma president marwa oseko sign gi countries madwaro mondo duog ochak oketwa
e piny ka e hali mar wasumbini. Machielo, gin weche mag koro dhi oko ka IEBC gi mak motegno mondo oyier commissioners mondo eka jogo ma idwaro mondo odwok dala odwok. Nikech sani to wan gi chuodho mang'eny mopong'o malo kanyo. Idwa go chuothego kigolo eka pi oyud kaka mol kadhi nyime. To ok nyal dhi nyime ka IEBC pod onge. Mar ariyo, agreement mar NADCO oting'o gik mabeyo mang'eny. Mamano bende, ka wasegolo IEBC, moko duto manie iye ka bende kolo ketie action, oketie gitene, oketgi kama giwuoth gi mondo ji obed approved, mondo ochak tich, mondo ginene NADCO report otiyo, to IEBC obedo oyier, to koseyiere to jomoyiergo nyaka gigo kogno. Mano responsibility margi. Koro aduoko nwero kamano kendo akwayo ni Nyasaye mondo udhi maber, tich motiyo ber, to wan ka gi paro duto kod rieko duto kota kod chandruok duto gi gik mwaseneno duto wadwaga mondo wang'og gi kapok watho. Omiyo kawuono kubiro tamor. Erokamano ahinya Jael kuom bedo kodwa. Ing'eni sama awinjo ka gima luongora owuon. To amor kinde duto kibedo kodwa kendo imiyo pachi weche mopogore opogore. Erokamano ahinya kuom pachi ma bende ageno nokonyo jopiny kendo giyudo achiel ariyo adek moko manyalo kelo lokruok. Kanyo bende kuma waluore godo gi chenro ni mar mine wacho kawuono nyaka odiochieng' machielo. Nyinga Jaelieta. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Have you planned the kids' August school holiday yet? Do you want a break from the hustle of everyday life? During the August holiday, give the kids the holiday escape they'll never forget. Take them on a wild adventure to captivating bush destinations in Amboseli and Samburu. Wake up to mornings filled with breathtaking wildlife encounters and game drives, afternoons spent learning about fascinating cultures, and evenings under the star-studded skies as you relax and bond around the campfires. Book now and pay in installments through View Travel's Lipa Pole Pole payment plan. Make this August holiday unforgettable. Book your 3-day family adventure to Amboseli for 32,500 Kenya shillings and Samburu from 30,000 Kenya shillings now. Visit viewtravel.com or call us on 0703-254-254 and book your ultimate August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover.
E piny mopong' gi gweth kod mwandu. Nyako ni dalagi gin gi pesa. In ka ng'i baba na giri mar pur mar karot ni ok ane kidhi nyalo. Nyako marawera ne nigi gik moko duto mak mana hera. Abiro ka nikech hera. Valu wako. Ahero ng'at mineno. Wekona wach ng'ano. Rawera manohero ne onge gima ne onyalo chiwo mak mana chunye kendo mano ne oromo. Kata kamano, hera nigi pek mamage. Okanyal support gino kata dide kata dechiel. E lweny mar hera kod ratiro, be gibiro loyo lwenyno? Idhi tedo ne sudi wuodo nyinjo ka. Maonge kata mbele wala nyuma. Ne koro kakirwako. Ne poda heri e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo wang' jowi mar Ramogi TV oyudo mich mar wang' jowi madongo mapiyo e kind wang' jowi mawacho dhok mokwongo mag dho udi kidieny mar dholuo. Ramogi TV ne omi mich e chenro mar Star Brands tok bede yamo kuom thuolo mahaud higni 3 ka Ramogi ne oloyo wang' jowi mamoko malendo e dhok ma dho udi gi kidieny makamano. Kambi tudruok mar Royal Media Services orienye kinde chiwo mich mag Star Brands Awards kama wang' jowi ma Citizen TV oloyo kidieny mar wang' jowi moher ne e piny Kenya mangima. Wang' jowi ma Inoro noloyo kaka wang' jowi mineno ahinya e gwenge mag masawa ma piny Kenya gi chenro mage. Jafwamb marwa Cleophas Oluoch manoyore kinde chiwo mich go e lo Ramogi TV nobedo gi thuolo mar yango mich makamano. TV wayudo mich ma en osimbo momiwa kaka ondike kani fastest growing vernacular TV station in Kenya. Tiende ni mae wang' jowi motelo e kelo weche manyien kod sigana mopogore opogore ni nyako Ramogi Jwang' kamoro amora ma entiere. Ma en osimbo machielo moyudo kaka Ramogi TV to ken nikech wan wawegi kaka jogo mosebedo ka kelo weche manyien gi to en janeno marwa mwageno mosebedo ka nenowa are chieng' wuok tich nyaka chieng' Jumapil chak wanuoyo. Mano biro gi weche manyien kata mikelo pile ka pile kochakre migago wan kata kagi kacha chenro mokinyi wantie godo mar piny kod mako romo kirango gi achiel kachiel nyaka chopo weche manyien mag ang'ich welo mago imore e kin mamoko. Iwacho bende ni chenro mamoko mosebedo kaka joneno wa mathoth bende neno kendo luwo achiel kachiel omiyo simo maka kawuono chopo e Ramogi TV. Waduoko poch pak bende ne jochung weche magwa kotelnwa kanyo kod jachung weche maduong' Mano J Bonyo kaachiel kod ka jogo motiyo godo weche manyien kaachiel kod ka jogo mabende tayo chenro mamoko mantiere Ramogi TV. En mor marwa kendo en mor maduong' ahinya ma en mar nyako Ramogi Jwang'. Poch gi pako chopne bende jatelo mosebedo ka tayo chenro gi duto mago mag timo weche mag production kata weche gi mago mag tayo chenro mopogore opogore Mano Latifa Ngujiri kaachiel kod ka joge duto motiyo godo e Ramogi TV kae wantiere kod Perpetua Okoth ma bende osebedo kanyo ka temo mondo mi wayud sigana mamit. Pod en mana puoch gi pak kendo erokamano ne joneno wa duto jokanyo mopogore opogore e Ramogi TV kuom mich ma wayudo odiechieng' ma kawuono kuma bende kinene ka entiere e mesa kendie en gima wamor godo kabisa kendo wamedo mana goyo ni erokamano kaka janeno marwa mana mar cholo kuma wantiere kawuono higni 3 kendo en wuoth ma bende pod wadhi wuotho kanyakla higa ka higa orwako mich ka mich ka mich. Onyaparo marwa ma bende ne wayudo e higa mokalo pod entiere kendo pod wamedo goyo ni erokamano wadhi nyime gi wuoth machalo koda mano. Komachielo en riwruok mar World Food Program kotenore koda Farm to Market Alliance kod International Potato Center ochako chenro mar siro pur mar kit rabuon mano mar machunga rangi mar machunga mong'ere kaka orange flesh potato e kaunti ma Migori mendi mar konyo e kedo koda tuoche mikelo kod nok mar vitamin A e del kaachiel kod ting'o malo nweng'o mar jopur. Jojuma nigi mathoth. Chenro ni mar pur mar rabuon mar rangi ma orange bende ong'ere kaka orange flesh potato ma itimo gwego mag Nyatike, Suna kaachiel kod Kuria geto sikunde ma jopuonje yude chiemo e sikul kaachiel kod jopur mag rabuon. We are bringing in orange flesh sweet potato to serve two purposes. One, to bridge the nutrition gap as well as bridging the income gap for the farmers. When the farmers shall plant the sweet potatoes, they shall bridge the gap in nutrition, feed the children, they get the vitamin A, and additionally they will get income. With the orange flesh sweet potato is
crop that is drought tolerant. It can do well in an arid county or in an arid area. Therefore, we are introducing additional food source for the community. Rabuoni bene ni bang dwe adek kata ang'wen osebedo tayari inyalo chako chame. Sikunde kaachiel kod jopur moyiere bwo chendoni yudo kothego mag rabuon ni kaachiel kod puonj e yo makare mar puro rabuon. Judy Ndugu mochung' ne chenro mag chiemo e skunde e borruokno mar World Food Program wacho ni kit rabuon ni dhi konyo duoko piny tuochego ma ikelo kod nok mar vitamin A mosebedo ka kelo midhiero mathoth to ahinya kuom nyithindo e piny Kenya kod pinje mamoko. Because it is rich in vitamin A, which is makes it different from the variety that is common in this area. Kechi yudo ni nyithindo dwaro vitamin A, wang'e ber vitamin A ni vitamin A konyo nyaka e weche mag ogeng'o night blindness. Then kikompare rabuon ni gi rabuon mamoko, en gi nutrients mamoko ka onge godo. Vitamin A cha dhi konyo wang' nyathi ma konye oyudo nutrients manyalo miyo nen maber. Koro okena ena rabuon kama chielo marachar cha. Lipot mane ogol chakruok mar higani mang'iyo miyo bende koro nyaka sani miyo nyithindo matindo ok yud chiemo makare piny Kenya ma bende ong'ere kod dho ngere kaka Identifying and Understanding Barriers to Optimal Complementary Feeding in Kenya yango ne nyithindo 6 kuom 10 mantie kind higni 2 nyaka 6 e piny Kenya nitie kod nok mar vitamin A. Janet Omotekruogno mar Farm to Market Alliance wach ni kido mar rabuon ni bende geno ni dhi kelo nweng'o mathoth ne jopur e kaunti ma Migori nikech entiere kod chiro malach. Kiwe kata schools, wa support communities, ne wamiyo gi vines, wamiyo gi kodhi. Already wan gi factory matimo processing. To yudore ni rabuon ma gidwaro en OFSP. Gidwaro varieties kaka Irene ma wapidho kar kae niendi. Gidwaro Ken Spot 5. Jopur ma Migori osebedo ka puro rabuon man kod rangi mar tong' gweno kata rabuon mayelo ma bende chiro mar ok osebedo ka yudo mayot e kembe ma oting'o kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya e kaunti ma Migori. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. E tuke mag rugby mar Amula kata Toch Rugby mosebedo ka dhi nyime dhi chopo e giko mare kiny e dho wath ma Diani County ma Kwale. E duoko ma kawuono joloch ma higa mokalo Karen Crusaders mawuok Nairobi noloyo tugo achiel kaeto gidhi amodhi e tugo machielo. Nyoro ne giloyo Pirates Academy kod Butula Boys 6-0 kod 7-0 kaluwore kamano. Maromo timbe 24 oyuoro e tukego. We've hosted this event because as Safari Beach and as Alliance, we have a big vision for the growth of sports, especially amongst the young people. And since we started, we've seen the community, especially from the young people in the community, their skills and the level of involvement in the game of rugby has really improved. The local club which we support, the South Coast Pirates, has actually just joined the Kenya Cup. Jatuk tennis Rafael Nadal odonje nus final ma Swedish Open kawuono. Nadal mabende dhi yore tuke mag Olympic noloyo Mariano Novon mochopo e nus final. Jaloch ndaro 22 mag Grand Slam no poko yudo kombe moramora chakre higa 2022 mabende noloyo e tuke mag French Open. Nadal bende nyocho logi Alexander Zverev gino manomiyo okodhi e tuke mag Wimbledon.